Piny owacho bwo migawo mar yuto mag nam kata blue economy chano chako chenro mag jiwo arita e nam e yor kawo nonro mag yiedhi kaachiel kod masinde mamoko manimo e bwo pi. Kane olose mbalariany ma Mombasa e nyasi mar chuogo lony manyasani mitiyo godo e yor mbui e rakruok gi midhiero, jatend migawono Salim Vuria koni chenrono mabiro chakore bang' nyasi mag Ramadhan ibiro tim nono maonge chudo. Olero ni gitiyo kanyakla gi piny South Korea moikore chiwo thuolo mag tije ne rowere mane kod lony mag tije ma itimo e meli. Tumewaive fees ya inspection and registration. Tayari jopo wamefanya proposal ya kuteremsha bei ya hizi seafarer causes ambayo inachangia kwamba zile shipping lines za Korea waweze kuwachukua Wakenya ili waweze kufanya kazi katika meli zao. Kwa hivyo hiyo pia itachangia sana kuhakikisha kwamba tunaboresha mambo ya seafarers. Main reason why we are having this conference is simply to move from academic to go into innovation. We are proud to be associated with the thing so that we can develop the culture of research and innovation so that we can create jobs.